Bas, koro ma iluongo ni Engineer Ramanus, jaduong' Ram mwenyewe, muneno winjo gacha. Ma en koro wangi wang, wan ka kod Kalisto Lorios Kari Machogo. Wadura. Adiba. Weche pek. Ana wuoyo ni wach moro. Omera jiwo maber. Ang'o timo nyimo be? Ageni jawinjo be winjo wa? Ang'o timo nyimo be? Omera jiwo maber tiji tek wuora. Okituda ge. Koro ng'eni ya? Homa Bay, sani kidwa kendo, nitiere conditions, nitiere terms and conditions manyaka consider. Emiluwo. Iwinjo. Factors nitiere gi consequences. Akeni biwinjo kisungu. Factors to be considered. Kogere ya, to consider factors gi, nitiere consequences mag ji Homa Bay. Omugo sepa moro kendo jaro Homa Bay. Omugo chasare ni osiptal. Chwadi gimoro. Awinjo nabiro chako. Chwadi gimoro. Where only one. Wadwera. Kacho kendo jaro Homa Bay to jochoko chielo ne nyako chapa. Ni Homa Bay dinge. Yes. Koro okadho tong'. Ya, mana muwo gotieno. Owacho ni en koro dwa tero kedi. Owede chwe ng'ango. Owede chwo. Owede chwo kaneno. Owede chwo nindo kaleko. En oparo ni samoro jaode mana olo pi duogo. Maber wuoduo. Nyachana ni chuny nindo. Orano nindo leko kamae. To kotero bade ni baby. To yudo pi. Oyudo pi gimoro nono. Bathe ng'ich sasa kano weni ne cho. Ono chungo go machiemo ng'iyo. Omera kaling matin. Idwang'o ne dho. Dhako choma kuma nodhi ide. Karo dhi ma iro wadi. Uduora nogo joka. Ogo nyaka ng'ama nowe kanindo. Koro ubo chiege ok jajwak. Era tege. Omera pingo siwe thegisi. Wala penji. Apenji na maduong' en ni koro igo nyaka wuon ot. Uduora. Bwana ji Homa Bay biro nega bwana. Moko chalo gimoro kuong' moye. Ochien moye. Weche moko tek. Koro ma iluongo ni Engineer Ramanus, mwenyewe, jaduong' Ram mwenyewe. Iluongo ni Kalisto Lorios Kari Machogo. Bas, ineno ji ariyo gi. Koro amiyi wach moro. Jaduong' mono oyudo nyako. Rawera moro oyudo nyako odwano tim nade? Odwano kendi. Kaeto kuongi ndalo moko mapenzi onoga. Kosto giwacho ni bana, wadwani mondo watim arus. Gitimao? Arus. Ya arus okatebe ya. Pango mar arus. Koro ing'eni jaduong' ne onge ang'ono? Pesa. Onge pesa maber. Koro chune mondo odhi ol pe? Odhi ol gimoro. Odhi ol pesa. Koseolo pesa arus, noolo gimoro milion adi? 2. Milion 2. Awinji? Oseolo milion 2 koro osego mpango mar arus. Dwe mokwongo kadho. Dwe mar ariyo kadho. Dwe mar ariyo koro arus osechiek. Okel nyaka helicopter mabiro golo nyaki kune. Arus otim nade? Apenji, nyaki omo gang'o? Helicopter. Chopa. Wuora. Kata mana min Yesu nokotingi gine, notinge ponda. Koro winji. Koro ka gisekendore ma ginyuolo nyathi achiel. To arus okethore. Okethore nang'o? Ero muoch kaka ji degonyre pare ot. Koro ero kosemuoch. Mama nonyiso dichuo ni ya. Iniwalo. Iniwalo we dichuo ni. Kaka no dichuo logowi. Dinge ni ng'ado gowi cha ni ng'ado salary ne mos. Salary ne te. Danyisi ni mane kama. Gini adi? 5. Mondo mi 2 million otim nade? Koro salary te ing'ado. Ai. Kumi gini adi? Koro gikawo higa achiel. To dhako we. Koro dhako kendi gi jirani. In jirani. Koro ing'ado salachi. Dhako bigini yogi. To dhako tinero. Omeri biro nega. Apeji. Ng'ama mi ng'ado salachi. To ineno. Dong entie machiegni. Ena ka jirani ka yode juono kende dhako maradi. Awuda this. Koro ng'eni ya, achaya bedi ng'eni donjo ka. Seche miywago misara cha. To ywago be jaodi be ng'iji. Dhako be chak luoko kati gi joko werne ya. Eni biwine gima ya sayo be ya. Wara mbiro nega mwana. Wajni no miya paro wach moro. Maro nyocho neno moko ne. Kanye.
Malo got ka juluka. Gwengo ngeche ka. Ang'o timore? Jako cha, odhi otedo ne polis. Kong'e ni ing'ang'a mere ki. Mere matinde ng'eni kata nyombo ti ok nyombi. Ioro gimoro e simu. Miyo maro kaminena kopo ni ero M-Pesa mano wachni. An anyisi. Maro nyocho neno mapok none. Orne 2,000. Gacho osebedo ka oro gimoro. Koro ng'eni maro oro simu dibi ng'eni ber. Nikech M-Pesa statement biro miyi kaka isebedo kioro nega maro gimoro kae ting'eni kioro dhiang' inyalo yang' dhiri go dhiri wacho ni pok ikelo gimoro nikech dhiang' gimanyiso ni nisekelo gimoro onge. Abane omiyo gacharo go wari gi mere mate. Ang'o timore? M-Pesa statement diemo jem. Ang'o timore M-Pesa statement? Mana nega bwana. Ang'o timore M-Pesa statement? Maro cha. Jaduong' dwa oro pesa. Kong'e ni nodwa oro pesa ne min gi tuo. To nodhi osevo maro fuo moro mani maro bi sevo ni madeni. Ere koka min chiegi bedo mama ukendo. Mano to ng'ano notimo kare. Ing'eni kuseriworu iwe apimo. Nitie gima ok ing'eyo. E keny kae nitiere kiti adi. Kidi mokwongo en in gi jaodi donge. Mago kiti are. Kidi mar adek, mano kidi mokwongo. Kidi mokwongo en in gi jaodi. Kidi mar ariyo en family makocha. Kidi mar adek en family makoni. Jogi kowinjore. Nyithindi koro bet mach. Oyudore nyithindi bet yiere. Oyudore kidi mokwongo ka. Ke kwado iri. Do samoro pok inyuol. Koro ng'ato oro pesa. Koro ni kar mondo di madhe wan. Kar mondo di madhe. Osebo min gi madhe wan. To min nyako kiro osebo ni madhe. Osebo ni madhe wan. Koro di madhe wan gi madhe. Gi madhe. Koro kama odi koko di madhe ne simbe moko mane sijui dial to search. Koro dial to search ne to golo madhe. To de. En madhe ne mode. Kong'e ni ok ong'iyo ne inene gari. To mama gi tu adiera en garaka. Oro 40,000. Donjone maro. Koko se oro. To 40,000 donjone maro. 40. Odonjone maro. Odonjone maro. Arivas. Arivas. Maro. Arivas. Gimana ni fuliza die. Arivas. Odonjo fuliza. Fuliza do mama yarare kia galo fareo. Ngeni pesa bo igide cha kosa gani kata zinga bi. To duogi. Safari ko duogi after 24 hours. Kosa ngade. Kosa ndio sikata zinga bi chose tiyo. Ko duogi ba. Iko chone ngacha kore ba ororigo. Koro yo tama de vaso gide. Madhe ni fuliza. Ogochone madhe dai. Madhe gimoro donjo ken mari. Ko ero makone madhe makone. Ero kamano wuoda. Mwadi tiega fuo moro. Madhe. Ero kamano dusegoyo. To gino nok maduok nago matin madhe na tuo. Omera. Uso kinyalo wacho kamano. Kanye manyako jame. Nang. Ere koka pesa mioro ne mama idwa gini. Owadu do nyocha nini ka do nyocha ioro ne pesa. Mama udo isiki ioro ne pesa gini. To gin pesa koso meka. Jako tu. No, gin pesa koso meka. Wagi. We moro wagi. Koro. Jako tingo singo. Obi. Koro ne no gocho ne men gi. Ne mama ne koka ngane walo koda. Ne pesa matin mano nini cha koro bagando ne ji. Oselando ne. Orlando kamana die. Orlando majite ong'e. Sawa. Ni api modo ni Mario ne. Koro. Yao. Twadi pi to kare beno. Den sanitizer gozo pibwa. Koro maro ja. Jama ja okode. Nyako de. Oluwo nyako dalai. Oluwo nyako. To kodonjo maro cha. Koro 40 kende ni mami. 40 nego nyara. Doga ya kalero tingo jaridi, betu go gi. Ora chwado maro. Opere ya. Biye kubago le pesa. Biye giba tingo gore ka yor pesa. Okito ba maro lala ti. Otoro maro ginyale dala kamaro. Nyako no rego. Mano kosmi gori. Acha jabi gori. Tamaro to jaga julu. Koro. Opielo maro pi. Koka maro rwako long. Maro rwako long. Vaberbe. Mano ok chal maro. Mano ok chal maro. Maro chala nyinya. Ochalo gi nyare. Style mano tiyo go kata ge. Ono slay kui. Do. Style mano tiyo go kata ge 40,000. No nyuolo nyathini ko ja primary.
Guru puro en mar ma pod ja 20 en for the second floor. Waduh, ini juga ada kare kiki padi ga gongo kia biro kuogi. Gacharo charo maro mo kuede. Maro sene ai. Gurma. Ya sayo kuede ira ka mega. Mere mamoko bio yude del bara yudo. Erokamano, med mana watch engineer Amanus YouTube. Inyalo yudo akachiel kachiel. Ang'eni Semis Kalisto mang'eny, mae kama inyalo yude. Achien.